ka igolo ywak e wi yuto matin ma ohala nomiyogi. Idwino koth miyo ler e wi ywaruok ma kata e kind weg nyamburko mag taksi go kod weg kembe ma gitiyogo ma osebet kuom thuolo malach. Kom mar Joriemb taksi matiyo kod ong'we yamo kata digital apps Calvin Sokumu wacho ni gisechwalo milome mar chako ng'anyo tarik 6 dwe mar adek kaluwore kod ywaruok e kindgi kod weg kembe mag yore ma nyasani ma gitiyogo e timo ohala mar taksi ma giwacho ni ok chulgi omenda moromo. Wasebedo gi yore matek kuom yorwa mar yuto kaluwore ni bech mafuta bende sani oidho ngang'. Ne wakwayo ni mondo mi jogo mochung'ne yore mag wuoth ma en NTSA mondo mi otem mondo ne ni jogi duto temo yangi mondo mi otim yore mag wuothgi oluwo chike moyangi sani ma wadendo ni TNC rules. Ka ok giwinjwa to gima koro wadongo ni wachiwo thuolo ni wachako ng'anyo ma oyangi tarik 6 dwe mar adek kuom ndalo 30 to kendo wawacho ni ok wadog chien tarik 6 dwe mar adek wachako ng'anyo kendo wachiwo ni ng'anyo ni biro dhi mbele. Calvins wacho ni gisebet kod pek bang' nengo modhi mag nyamburko idho e thuolo mar dweche 6 mosekalo ka moko kuom kembego kawo atamalo maduong' mar omenda ma giloso. Joriemb nyamburko go osebet kod ng'anyo machalo kamano kinde ka kinde. Okang' manomiyo piny owacho chuogo chike matayo kaka onego giti. Giwacho ni weg kembe madongo mag taksi ok osebet kaluwo chikego kendo koro gidwaro ni jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen odonje wachno. We hereby call upon the CS Transport Honorable Kipchumba Murkomen to speed up the move in and push the NTSA licensing director to either enforce full compliance to the TNC rules or revoke the license of Bolt plus the other apps which have not complied and still operating with no license. Giwacho ni gibiro tiyo kod thuolo mar ng'anyono mar timo winjruok kod kembe mabiro chulogi e yo makare, kama giwacho ni moko kuom kembe masani osebet ka sandogi biro chuno mondo we tiyo e thurka. That during the strike we shall be engaging all the apps that are full compliant and a better price for our members, and we shall be engaging the Automobile Association of Kenya, known as AA, to come up with a professional commercial rates for taxi business in Kenya. We can't continue working at 28 shillings per kilometer while the fuel is at 178 per litre. Once this is done, we shall sign an MOU with the apps that are willing to work with the approved rates. Thoth Joriemb nyamburko go ne onyiewogi kokalo kuom gowi manomigi kod bengi, kendo pek mar ohala osemiyo moko kuomgi omami toknigo